Kwa dhimbele nyakura mga jonja ten pin Kenya William Ruto yango ni pinyo wacho gero udi makwan Ruto molose kinde alam manobage kanisa mara Friends Quakers Donholm county ma Nairobi okoni jo Kenya biro gula tamala dek mar osara ne buga gulu mar gedono kama bende koro geto neno ni jotije sirikal ochiwo pok mar tamala dek ka sirikal biro siro pok mano maromo gi mano kuom jatich ka jatich pacho ka wayudo report makamano kuom jafom marwa Walter Nyambaga. Kinde alam mane obagi kanisa mar Friends Quakers Donholm ma Nairobi, jatend piny William Ruto, Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kod jotend migepe Musalia Mudavadi ochopo lamno kendo ni kod ote makende. Ruto otiyo kod thuolono mar keto ayanga ni piny owacho ni kod chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore kama oko ni chenro nitiere ne jok mabiro sola tamalo mar osachgi ni gibiro yudo bugo mar tamala dek mowuok kuom jogo mondikogi. Jotend sirikal bende ne okowe chine chenro makamano. Tuko na housing fund ambayo tunataka kila Mkenya a contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi. Kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule muajiri wake pia na yeye aweke 3%. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month. Ruto okoni ma biro chiwo thuolo ne jok modak e ute ma weth mondo koro yudo thuolo ne ute malong'o kuom thuolo mar higni 15 ka gichulo mane kind siling 4,000 kod siling 6,000 dwe ka dwe. Kila mwaka tunataka tuone kama inawezekana tujenge nyumba 1,100. Tumesema hizo nyumba ambazo tunajenga ni nyumba ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa shilingi 4,000, shilingi 6,000, shilingi 10,000 kila mwezi, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba iwe ndio nyumba yake. Ruto kata kamano chayo kweth magazimio mosebedo kaketo piny owacho tesre ni mondo miye thuolo mar tego chumi ka okoni ng'anyo mag diedo sovrewich ok nyal konyo Kenya. Dawa ya kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula ni kwenda shambani, mbegu, mbolea, tulime, tuzalishe chakula. Hiyo ndio mpango. Hii ya sufuria kwa kichwa na maandamano haiwezi hata punguza chochote. I promise you. Jatend piny bende okoni bech mokwon oseluar piny nyaka shillings 150 kendo osingo ni kapok odeko to gibiro medo timo duto mar neno ni bech mwandu mamoko ofungore ne jopiny. Let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy, and let us not work on other people's emergencies. Unaweza kupata unga sasa imefika 155, 159. Na hiyo ni kazi kidogo nimefanya na akili, hakuna pesa nimeweka ndani, akili tu peke yake. Ninyi mnanielewa? Sisi husema Nairobi hakuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mkikuyu, hakuna ubao ya Mjaluo tofauti na ya Mkamba. Mtakubali kugawanyishwa? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chala ni peka